Tutafanya water harvesting. Jobodaboda e kar chung' od bura ma Kandui e kaunti ma Bungoma owuok oko mar kwedo weche moko mawachore e mbui ni omenda maromo siling milion 3.6 olal. Omenda manochoki e kinde harambee mano mar jobodaboda chieng' tich abich. Ka giloso e boma ma Bungoma, jobodaboda go wacho ni wach mikeyo e mbui ewi lal mar omenda no en yo mar ketho nying-gi kod chenro margi mar bero ochumi. Gimedo ni weche makere e mbuigo ok bi duokogi chien, kama gibiro neno ni pesago ochwal e ward ka ward mar kelo dongruok. Kwa wale wote ambao wanafikiria kwamba hii pesa ilikulwa ama pesa ilifichwa, tuliweka mikakati na tukapanga kwamba hii pesa baada ya kuchanga tutarudi tukae mikutano na tutafanya mikutano mpaka chini kwa members wetu wa Kandui, na hii pesa itaenda kufanya miradi mpaka kwa stage level. Hii pesa sio pesa ya kukula, ni pesa ya miradi. So wote sote kuanzia Tuti Marakaru mpaka East Sang'alo Township, Musikoma, West Bukembe, East Bukembe, West Sang'alo, hii pesa kuanzia kesho iko kwa barabara inakuja. Mimi sijawahi iona mbunge kama huyu. By then tangu nizaliwe kutoka kwa tumbo ya mama yangu sijawahi muona, because amepanga mipangilio very smart. Wewe mwenye unalalamika ati wo Makali sijui wo pesa yetu amekula, Makali akule pesa gani yenye hana? Sikia ni 3.6 yenye tumechangiwa. Hiyo ni pesa yenye Makali anaweza kula. Hiyo pesa ni ya bodaboda wametuletea. Ningependa kushukuru viongozi wote wakiongozwa na Speaker of the National Assembly na Sir Farouk Bett ambaye ni mdogo ama ni PA wa rais kwa kushikana na mbunge wetu ili kuja kufanikisha siku ya Ijumaa wanabodaboda pia nao wafanye nini? Wapate hela za kuwasaidia kusonga mbele. Kopogore gi mana tiere e kaunti ma